I think jochung' adek ema nigi chances mag yudo kom. Mano ng'a gi ng'a? Mano king'iyo ODM candidate Ochilo Ayako, king'iyo John Pesa to gi Dalmas, gin gi mbi mamalo moingo jomodong' mochung' malaro kom gavana. To ei ji adek gi, kendo ibiro yudo ka nitie jogo ma eigi kanyo jok mose solidify constituencies moko kata kuonde chung' od bura moko ma gimako motegno. Omiyo chances mar ng'ama kamano chal ka gima dhi malo. Wakili wacho wach Kuria. Yes, e kinde modong' go gisebedo ka gi vote kanyakla e debe achiel. To this time round ginyalo vote e depe mopogore nikech king'iyo ji ariyo go, aparo ni John Pesa gi Dalmas, no, John Pesa gi Ochil, not Ochilo, Dalmas gi Ochilo okepo e one of the couriers, to John Pesa okepo e courier machielo. Koro ibiro yudo ka naturally ji ohero ni telo mondo osudie machiegni. E telo ber ka ni but dalau ma kata onge gima okonyigo to anyalo mana nyiso Sharon ni kichopo ka gavana kanyo, dalawa ni e toke kanyo, dala man e toke kanyo, kata ok okonyo. Koro ibiro yudo ni courier gi kaka Dalmas Gochilo okepo e one of the couriers and then Pesa okepo e courier machielo. Inyalo yudo ka Pesa nyalo solidify courier mokepe ni kaka running mate, to Dalmas Gochilo chako pogo courier achiel magikawe running mates gigo. Mano nyalo miyo Pesa one step ahead of them. And then kiduogo ing'iyo tiyudo ka Migori nitie kaka opoge kidienje. Ibiro yudo jo Migori ong'eyo kiwinjo ni Sugar Belt to ging'eyo ni mano iwacho Awendo, iwacho Rongo gi a bit of Uriri kama tiang' liche kani. Ka kendo Mochilo chako poge kura gi Dalmas nikech kumbuka ni Dalmas ne mjumbe ma Rongo kapod Rongo en achiel moriwo Awendo gi Rongo. Ochilo be ne mjumbe ma Rongo kapod en achiel moriwo Awendo gi Rongo. Koro gin gi roots gi, gin gi joge gi ng'ato ka ng'ato. Tibiro yudo ka e iye kanyo ginyalo pogo. Aeto Ochilo kaoche ni Rongo, Dalmas be kaoche ni Awendo. Koro ginyalo poko ka, kaeto ma nyalo chiwo advantage ne ng'ama chielo ma gilarore go man gi mbi maber. Aeto iyudo ka jaduong' Pesa asili ne dalagi ni ei Nyatike. Kaeto osetiyo Migori ka bende Migori pod noriw ka en Suna West gi Suna East koriw kanyakla. Ne en jaod bura e Migori kanyo. So nyalo bet ni en gi jogene moko ma pod oamini kuome. Ing'e ni kata ng'ato kata oti mana marach kaka koro bado otiyo marach. To nitie joma be ochame mok weye ma kata itimo ang'o to jogego ni ania kode kanyo. So ma emomiyo akelie wach moro ni ei ji aboro gi, ji adek ema nigi chances mag yudo gavana ma Migori. Ma en Ochilo, Pesa kata gi Dalmas. Jomodong' to ok ane ka nitiere gima ose solidify mwanyalo wacho ni ng'ama chielo ma kama kama omako constituency ma kama. To nyalo mako gi wuoro. Ing'e ni sani bende akendo udhi e ground be uwinjo kata mana kaka jopiny bende loso, donge? Eh. Koso? En kamano, Sharon. Udhi